Wabiro ni achiel kachiel kowuok Communication Center Nairobi ma en Ramogi TV to magi gin weche manyien mag migago mwakelo ni e wang' saa 7 masani. Mokwongo thuond weche. It set out that Kenya should be an industrialized nation, middle income, high quality of life in a safe environment. Jatend piny otelo ne jo Kenya e chakruok twak mar dongo piny Kenya tok lek ma higa 2030. We also want to establish whether these reforms are being implemented fairly, transparently, and in accordance with the law. Duol mar NTSA dwaro mondo kete tim paro mag chik marito chike mag apaya kaka yor gayo masiche. Sasa ndio hiyo jioni saa 11 waliachana, ikifika saa 4 ya usiku ati Mary ashakufa, ati Dennis ashamuua. Jachiw thieth moro ochwal e doho tok nego minode kaluwore kod gwandruok mag dak. Arwakni machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto dok ne lek mar Vision 2030 mowacho ni osetimo tije maber kendo chopo piny Kenya kama entiere e yore mag dongruok. Kata kamano wacho ni rem mobedo en mano maging'eyo mar biro loso mondo mi sekta duto te odongre. Magino yange kinde chako twak ewi lek mar Kenya tok Vision 2030. For us to figure out our development. It set out that Kenya should be an industrialized nation, middle income, high quality of life in a safe environment. All the targets we set for ourselves, we have been given a review of where we are on the economic pillar, on the social pillar, on the political pillar, and the enablers. And we have been given a scorecard by the Vision 2030 Secretariat. We have done fairly well in many aspects. We've done well in others more than others. We've been given the figures on the political pillar. We are at 80 plus. I think we have an A. And you can see it. We have a new constitution. We have a robust Bill of Rights. We have a democratic state. We have an open society, a rule of law. We have a working judiciary. We have a civil society that is not constrained, and we have made ourselves a very proud nation. In fact, globally, Kenya is recognized as a democratic country. It is part of the reason why in 2023-24, I paid a visit to America, and the single most important component was the fact that we share in our celebration of freedom and democracy. We have been given indication as to where we are with the economic pillar. In fact, I think of all the pillars, the economic pillar is where we have done not very well. At around 50, I think it was 52, 53%. Jokanyo motelo ne twak ewi dongruok mar piny Kenya tok lek mag higa 2030 owacho ni sa oromo mar bero lek ma kamano matero piny Kenya nyaka higa 2060. E kinde twak ewi wachni, gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o owacho ni piny oselokore makoro chuno mondo moko kuom gik manochan mondo loki mondo dhi gi lokruoge mantiere sani.
Jakom mar Vision 2030 Emmanuel Nzai oyango ni kata bed ni lek mar Vision 2030 dhi karumo osechoro piny Kenya e rang'iny mamalo. The Vision 2030 was created 2008. The implementation process is through 5-year plans. The first MTP, 2008 to 2012, that was created mostly to shepherd the Kenya Constitution. After that, the Constitution was created. It was about the devolution. It's about the new architecture of the country, of the governance. And then from there, we went to Medium Term Plan 3, and now we're into Medium Term 4. One of the most important things, and so unique about this process now, is not only have we to create the new MTP of 5 years, which will be one side into the 2030, because the MTP ends in 2028, it also has to also cross over to the next plan. And that's why we're calling it Beyond 2030, because we needed to bring it to the public, to the Kenyan people, in alignment to the Constitution, to have this conversation. We are at 66.1% of achievements, implementation of the Kenya Vision 2030 projects from 2008 until today. To build for the future, we must have a clear view of the future that we desire and commit ourselves to building it, block by block, until we achieve it. If Kenya simply develops another 5-year plan without first agreeing on the country's long-term destination beyond 2030, our planning process risks becoming another cycle of programs and projects without a sufficiently clear national direction. At the same time, Kenya now faces new challenges that were largely non-existent when the vision was conceived. In a global and regional environment that has changed fundamentally since the vision was unveiled more than 2 decades ago. It is therefore necessary to begin planning for the period beyond 2030. Kenya now has a younger and increasingly urbanized population, creating growing demand for infrastructure, energy, housing, and social amenities. Regionally and across the continent, Kenya also faces increased competition, including from neighboring East African community countries, as nations pursue greater economic, infrastructural, and technological competition. The global competitive environment is therefore far more intense than it was in Vision 2030, when Vision 2030 was launched. Kenya cannot afford complacency. Sustained investment, innovation, competitiveness, and strategic foresight are essential to ensure that the country does not fall behind. Jaod bura ma Naivasha Jane Kihara onyiero chenro mar twak ma jatend piny William Ruto otele mar golo paro machwalo piny Kenya mbele e yore mag dongruok kachopo higa 2060, kowacho ni chenrono itimo mana mar umo kit telo marach ma jatend piny Kenya osebedo godo. Jaod bura nowacho ni twak ma kamano oketi mar umo mibadhi mosebedo ka medore pacho ka, nek mar oganda to kata mana lal mane duond bura mar jatend piny yudo e kachung'od bura mar Okalau bang' DCP ombe gi ombulu e yierono. Kano wuoyo Naivasha e kinde romo gi jolar kombe gi duond bura mar DCP, nowacho ne jotelo mathoth bende gi sani osewuok e duond bura mar UDA kaluwore gi telo marach mar jatend piny. We are happy when they say that. It means they are fearing him. He is a man of the moment. He's a man of the moment. He is the one they fear. Yeah, he has given them a run for their money, like happened in Okalau. So, in fact, this 26th vision of the president is trying to drown us from celebrating the Okalau win, because that was the best thing that happened to this country. Jopiny e gwenge mopogore opogore pacho ka orwako dongruok kod lalruok mar lek mar dongo Kenya ma Vision 2030 osetimo ka girwako twak ewi lek mar dongo Kenya mochakore kawuono. Owinjane kaka ne giloso. Mambo ya Vision 2030, that was 1985. Tukaambiwa ya kwamba each and every household
watakuwa watapata maji na stima na barabara masafi, lakini sasa up to now ni vitu vidogo sana zimefanyika. Na kwa hakika Mheshimiwa Rais William Ruto kwa hizi miaka 4 nina hakika ya kwamba kila mtu ule anaunga mkono William Ruto anajionea vile Ruto amefanya kwa miaka 4. Na kama Ruto angelikuwa rais kwa enzi ya Kibaki, Uhuru na yake, tungelikuwa mbali. So nataka ni mzii ama ni wasii wa Kenya waunge mkono Vision 2060 for the sake of development which is coming. Hapa awali tulikuwa na 8 regions. Tuko na provinces karibu 8. Rift Valley, Nyeri, Kakamega, Kisumu na so forth. Kila region sitengewe mahali yake as a region, alafu wenyewe wajipange. So tunahitaji Vision 2060 isiwe vision kama Vision 2030 which is about to elapse. Tunataka kuona ya kwamba hii Vision 60 tunataka Wakenya wabadilishe maisha yao, wabadilishe maendeleo ya Kenya. Tunataka kuwa kama nchi nyingine za wazungu. Hii nchi hakuna kitu mbaya kuliko kuwa maskini. Hatutaki maskini kutoka 2030 mpaka 2060. Tunataka kila mtu iwe mtu ambaye inaonekana ni mwana Kenya kweli. Tunataka ya kwanza mambo ya elimu ikuwe free. Ya pili, tunataka Vision 2060, tunataka mambo ya health ikuwe very clear. Ukienda hospitali ikuwe free. Ningependa Nandi County tukuwe na barabara. Ningependa Nandi County tukuwe na kampuni ili ya vijana mahasola wapatenga hata kiingilio. Tulitarajia vile walisema tuwe na barabara ambazo zinapitika vizuri, barabara za lami ikiwezekana kila sehemu, tuwe na stima kila sehemu, tuwe na maji safi kwa kila boma, na tuwe na masomo ya bure na ya lazima kwa kila mtoto wa Kenya. Ni kwamba tulitarajia uchumi wa Kenya uweze kupanda iwezekanavyo. Kila mtu awe anajiweza katika boma lake. Lakini yale ambayo pengine yametekelezwa kidogo kidogo, nimeona kama barabara za lami zimetengenezwa kidogo kidogo sehemu fulani. But ile inamaliza hii ruwaza isitekelezwe vizuri ni corruption. Kwa masomo zile pesa ambazo tulikuwa mtoto apewe 22,000 ndio anapewa, zingine zitaletwa. Na hizi kidogo sina window na corruption. Kwa hivyo corruption ndio imewinda hii mambo ya Vision 2030. Kwa hivyo mimi maoni yangu ni kwamba Vision 2030 imalizike kwanza ndio tuende Vision 2060. Vision 2030 tulikuwa tumeambiwa kwamba ikifikia 2030 elimu itakuwa ni bure kabisa, lakini sahi tunapoona elimu sasa ndio sahi inaendelea kuwa gari mno, pesa zinaendelea kuongezeka shuleni, ambayo haikuwa matarajio yetu wakati tulikuwa tunaweka hii Vision 2030. Rais atekeleze mambo ambayo hayakutekelezwa katika Vision 2030, ndio na sisi to develop hiyo confidence ambayo Vision 2060 itatufanyia zaidi kuliko Vision 2030. Nashukuru Rais, asante sana, kwa sababu mimi kama mwananchi nataka kiongozi mwenye ako na vision. Katika ruasa ya 2030 hakuna kitu chochote hata kidogo kilichomzuia rais kuanza kutekeleza wakati ambapo aliingia yeye kama rais, kwa sababu hapo bado kulikuwa na miaka 9 ilikuwa imebaki, miaka 8 ilikuwa imebaki. Yeye amefika wakati huu, ameruka kiunzi, ameenda 20 na 60. Amepoteza njia, na hakuna chochote kinachomzuia kufanya kazi kwa hii miaka ama mwaka mmoja. Miaka 4 amekuwa kwa ofisi. Ni aibu sana kuona rais mzima kufanya kampeni kwa kutumia ruasa. Jatend bura mar Wiper Kalonzo Musyoka okwedo sirikal mowacho ni osekelo dok piny e sekta mar chai e pachoka, mowacho ni sirikal ma pachoka chwalo gige lweny e piny Sudan, gino momiyo Sudan okumo rwako chai mawuok e pachoka kono. Kalonzo kata kamano omedo ni obiro dhi loso kod mbetre ma pinyno mar neno ni piny Kenya odhi mbele gi uso chai e piny mar Sudan.
The countdown to the next election. This is why my tone will definitely be changing on a daily basis to make William Ruto one term, because he doesn't deserve a second term if he can ruin our tea industry the way he has done it. As we build the case for the practical production-led recovery that this country needs, I will keep engaging, I will keep listening, and I will keep pressing Kenya's case wherever it needs to be pressed. Moko kuom jod bura masiro lwedo ten Kenya Kwanza motelne kod jatend piny William Ruto ogolo duondgi ka gikone ogai ma DCP Rigathi Gachagua mondo dik dhoge te sendo bila ewi weche manowacho ewi tho mar moko kuom jotelo man gi huma e pacho ka giloso e nyasi mar ik e yo Keses e kaunti ma Uasin Gishu kotelnegi gi jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi, jaod bura ma Mogoti Ruben Kibore kaachiel kod seneta ma Baringo Kiprono Chemutei. Jotelogo noseo Gachagua kuom wacho weche masiayo oganda kendo nyayo pogruok e kind oganda. Seneta Kibore to nowacho ni Gachagua mondo chiw luor makende ne anyuola mar jotelo mosenindo. Jotelogo omedo ni Gachagua onego ket maino mare e chiwo singo ne jo Kenya kapo ni en godo. Raila Odinga aliuliwa. Hiyo ni kazi ya DCI, hakujaandika statement. Atuambie Raila aliuliwa na nani. Naona pia anasema ati Ogolla aliuliwa. Hiyo ni kazi ya DCI, haina statement, atukonfirmie, hata sisi tunasumbuka tunataka tujue nini ilifanyika kama kuna kitu anajua. Ninaona pia ile mliona ndege vile alijaribu kuinuka na mliona kwenda ilikuwa mbaya. Anasema pia Ngeno aliuliwa. Hakuja atuambie ni nini mambo yote anajua kuhusu mambo. Ukisimama lazima uongee mambo yanajenga nchi. Sio mambo ya kila siku ukiongea unataka kubomoa nchi. Kila siku ukiongea unaongea kuhusu kabila. Huyu mtu anataka kusukuma Wakikuyu kwa kona against other Kenyans. Na hiyo hatuwezi kukubali. We want to tell him to respect both boundaries in his political endeavors, to respect families, to respect people, and to allow those who have rested to rest in peace. And if he has any information, he should volunteer to DCI. If he doesn't trust DCI, he should go to FBI or CIA. Politics of division, politics of hatred, which if not taken care of, it might tear this country apart. We are in an age that if we don't take care of careless leaders like him, we can easily tear this country apart. It is okay for a young leader to be reckless, but it's not okay for someone of 60 years and above to play with the security of this country. Wale familia ambayo wamepoteza watu yao, kuanzia jamii ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, jamii ya our departed Chief of Staff, Chief of Defense Ogolla, Joanna Ngeno ambaye ni mtoto wetu, kiongozi wa jamii yetu ya Wakalenjin, tunakuambia wewe heshimu familia ambayo wamepoteza watoto yao. Komiti mar arita e od bura kawuono dayo dho jal manowal bero jakom mar IPOA kamoyango lek ma en godo mar bero duol makamano. Moko kuom gik mowacho ni ber ka duol noero otimo gin tudruok kod riwruoge mamoko maneno ni buche mochwal e nyimgi otiek makare nyaka giko. Chris, kapo ni nyalo winja gi e thuolo ni, thuolo ed mari nyiswa ni to ang'o madhi nyime gi e thuolo ni. Erokamano Milton, chenro mar goyo kogno jakom mowal mar bad migao mochung' ne ng'iyo tije mag obila IPOA Dr. Duncan Ojwang Oburu orumo thuolo machuok mokalo e nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag arita ma iye ma otel ne kod jaod bura ma Narok Gabriel Tongoyo kama Duncan Ojwang wacho ni kapo ni omiye lemo makamano poni od bura podho gwelo mare kendo ochako tich achiel kuom weche modhi miyo pek en neno ni bad migao mar IPOA omi teko mar nono tije mag bunde mitiyo kod askeche mag le mag bungu, Kenya Forest Service, askeche mang'iyo le
kuonde mag rito le Kenya Wildlife Services kaachiel kod bunde ma itiyogo kod apisas mag obila marito kuonde kata tesende mag obila kata prison wardens. Kalure kod chik, IPOA na kod teko mar ng'iyo kaka obila tiyo kod bunde, obila obila mag majoni, obila mag kanga kaachiel kod obila mamoko. Kata kamano IPOA onge kod teko mar ng'iyo kaka obila mag ng'iyo weche mag le mag bungu, obila mang'iyo weche mag bunge kaachiel kod mago mag tesende obila tiyo kod bunde maggi. Koro mae ma Dr. Duncan Ojwang wacho ni ka omiye lemo ma kamano, obiro chwalo chenro maneno ni IPOA omi teko mar nono kaka obila mag le mag bungu, obila mang'iyo weche mag bunge kaachiel kod obila mang'iyo jok motwe e tesende mag obila tiyo kod bunde magi e okenge mar ko bungi tiyo kod bunde e marach, to IPOA nyalo nono wachno kendo kawo negi okang' mager. Dr. Duncan Ojwang bende olero ni IPOA ni kod jotich man kod lony mararieya. Gima miyo IPOA osebedo ka ndhemndhem tije en mano ma owacho ni okosebedo ka imigi omenda moromo mar tayo chenro magi kaka dwarore kaachiel kod miyo gi mijing'o. Ka bende osingo ni poni oyudo lemo ma kamae, gima odhi timo en ni odhi biro kod chenro madhi miyo apisas mag IPOA kata jotich mag IPOA mijing'o mar tayo tijgi kalure kod chik, kendo neno ni obila modhi ataro kod chik okawnegi okang' mager ma onge dewo wang' moro amora. Bende owacho ni IPOA ok en ohinga kata ok en adui mar obila. En IPOA konyo mana obila maneno ni gitiyo tije magi kalure kod chik, omiyo apisas mag obila konego ne IPOA kaka jasikgi, onego gineno IPOA kaka achiel kuom bad migepe makonyogi tayo chenrogi e yo makare kalure kod chik. Ka bende owacho ni e bwo telo mare poni opwodh gwelo mare, odhi neno ni IPOA otiyo tije matimo nonro malong'o e weche mag obila tiyo marach kod magina kaachiel kod teko margi. Owacho ni mano e rem ma osebetie. IPOA kosebedo ka tiyo tijno e makare, ka osingo ni e bwo telo mare IPOA biro bedo bad migawo mochung' kar tiende kendo ka tende e weche mag nono obila motiyo marach kod apisi magi kaachiel kod teko mathoth. Bende maduong' ma bende Dr. Duncan Ojwang wacho ni odhi rwako kwayo mar neno ni bad migawo mar IPOA omi teko mar mako apisas mag obila ma oyud kod ketho matiyo marach kod bunde magi kaachiel kod teko magi. Mano gima onge katiba masani kata chike mag IPOA, to Duncan Ojwang dwaro ni apisas tabad migawo mar IPOA koyudo obila ni kod ketho mar tiyo marach kod bunde kata teko mathoth magin go, onego beni apisas mag IPOA makogi kendo terogi e tesend obila. Kopogore kod makogi, Dr. Duncan Ojwang bende dwaro ni IPOA omi teko mar ng'ado bura kata donjo ne opisas mag obila motiyo marach kod teko magi, donjo negi kendo yawo negi ketho kalure kod chik, mok weyo teko makamano e lwet apis jatend jomin wach kata ipacho kae. Odwaro ni IPOA bende omi teko mar ng'ado bura e wi apisas mag obila ma otiyo marach kod teko margi kaachiel kod bunde magi. Mago moko kuom weche ma otimore odiochieng' ma kawuono e kinde ma komitino ne goyo kogno welo mar Dr. Duncan Ojwang ma bende kod lony mar rieyo weche mag chike, ka en kod lony mar PhD e weche mag chike, lony ma bende noyudo mbalariany mar Arizona e piny Amerika. Kopogore kod mano bende noyudo lony mare mar degree weche mag chike e mbalariany mar Indiana e piny Amerika. Bende Duncan Ojwang osingo ne jo Kenya ni ka oyudo lemo makamano, mana ka iwech manyien odhi yweyo konde duto mag ten migawo mar obila mar neno ni ng'at obila moro amora ma oketho chik okawne okang' mager kalure kod chik ma onge dewo wang'e, kaachiel kod tiyo kod apisas mag obila kod bad migawo mar obila mar neno ni gitiyo kanyakla e miyo jopiny ratiro margi e kinde ma ten obila odhi ataro
kod chik kinde tayo chenro mag Milton. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ripot majaber makamano. Ka wadhi nyime en riwruog mine manie duond buch bura mar UDA midendo ni Women Brigade for Ruto koni gisechako ayanga wuoth e counties duto 47 mopogore matimo kampen kendo lombo mine wetegi mondo mi odonji e duond burano. Ka giloso Mombasa bang' sidho ayanga kampen margi, minego wacho ni okang' ma kamano mar moko kuom jotelo kadho Adnam Chumbi wuok e duond burano ok binego lek margi masiro jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Kata kamano gikwayo tend duond burano mondo mi joma mine thuolo mar piem kendo laro kombe gi duond burano e yor miyogi sir mowinjore kaachiel kod miyogi gwelo e thuolo mowinjore. Tumeamua kuingia ground 47 county kwa sababu pia Mombasa kuna viongozi ambao wametuasi na kuna viongozi ambao wanasema UDA Mombasa hakuna, kwa hiyo chama cha UDA kimekufa. Tunapeana hii message kwa president, akae kijua wananchi ndio wako na kura, si viongozi, na sisi tuko kwa ajili yake na kazi tutamfanyia. Akae kijua Mombasa county UDA iko, hata kama Mohamed Ali ametoka akaenda chama chengine, akae kijua Mohamed Ali sisi ndio tulimzungusha. Hata kama Aisha Juma ametoka akaenda chama chengine, akae kijua Mombasa county tumeamua na Coast Region kwa ujumla, wamama wako na watamsupport na watasimama naye. Niko na ombi moja kwa chama chetu cha UDA. Hawa wamama hawana nguvu ya kujipigania. Tunaomba viongozi wetu ambao tunawapenda wasifungie hawa mama nje. Tunaomba wamama wasikizwe kwa chama. Kuna wale wanataka kuwania viti mbalimbali, hata wengine hawana pesa. Tunaomba tafadhali chama chetu cha UDA msitenge wamama, kura zinatoka kwa wamama, mshikilia wamama na mpatie pia nomination wamama ambao wamejituma, wameingia ground kusupport chama. Komiti mar od bura ewi yore gedo kod wuoth mag apaya pachoka sani koro dhiro mondo ketie tim lokruoge maduol mochung' ne yore apaya pachoka NTSA noseyango mondo mi othir masiche matimore apaya kod kwan thoe maromo 5,000 matimore higa ka higa e thurka. Jakom komiti no George Masharia e seche manotimo nonro e lony manyasani mar rango nyamburko kod rango ng'wech mag gik apaya kanyakla kod chal magi, odwaro ni mondo dongruok mar kuonde wuoth mag jowuoth, rageng' mag ng'wech, teche kod ranyisi ma itiyogo e ndara mondo bed makare, komedo ni gigo eko moketi nyaka keti e tim karito ngima jowuoth, ka bende omenda malong'o dwarore ne dongruok makamano. First hand how motor vehicle inspections are conducted, the capacity of this facility, the condition and effectiveness of the inspection equipment, and the measures in place to ensure that only roadworthy vehicles are cleared to operate on our roads. The committee is also examining the implementation of NTSA recent reforms, including motor vehicle inspection regulations, digital services, speed management, automated traffic enforcement and administrative fines. And we also want to establish whether these reforms are being implemented fairly, transparently, and in accordance with the law. Jolupo e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho konygi yudo hola kokalo kuom riwruoge mag saga. Jolupo go bende ywago lal mabiro kaluwore kod pek mar yudo baraf kaachiel kod arita monjaore e nam Lolwe. Sekta mar lupo ndiko ji mathoth kendo kelo gago ne familia buora e kaunti ma Migori kod oko mare. Lipot mogol kod apis Martin dhowedhe kaunti ma Migori yango ne malo yiedhi 3,000 moidore e dhowedhe 28 duto e kaunti ma Migori donjo e nam Lolwe e chenro mag lupo odiochieng' kodiochieng'. Kada bed ni sekta ni mar lupo pidho familia mathoth, jolupo e kaunti ma Migori pod ywago midhieche mathoth ma giwacho ni osethiro sekta ni. Wachi mal rach kodwa sana wan jonam ni kitu ya Waganda.
maskari ma Uganda biro to chako chando kwendegi gia kocha gimuomo nyaka kwendegi magimawa rech ka gisema warech tajiri no go fuel tajiri no kawo budget midhiechegi gin moting'o onge mar arita makare nam lolwe ka giwacho ni pod gikale sand e lwet apisas mawuok e pinyno ma Uganda kaachiel kod Tanzania. Ka yie wuok ka madhi nam okawo before 10,000 mano budget. Koro kichopo kocha kiselupo to Muganda mai rech iduogo nono. Wan gi moni utewa wachulo ute tajiri bedi gi chiege gi nyithindo nego chiem. Koro kose wabiro ka nono kamano ing'eni koro mano ok tich. Koro security mar nam no korka Waganda no be gichando sana. Jakom ma jolupe dho wath Masuri Hesbon Ouko wacho ni apisas mag piny Uganda pod mayo gi rech kod mwandu moko ka gidhi lupo e alwora machulo ma Migingo. Mawuoye ni pod ok nyal kalo past Migingo. Make kalo to chuno ni koro nyaka ine maka kuwe gi Waganda go. Apane ni ywak ma sirkal ng'eyo ma ji osewuoye mang'eny mondo kal mi pas Migingo kocha ka giyudi kijataya ikawo teyni go te kata ichulo nitie pesa michulo koro kilupo kono. Koro samoro ichulo pesa tibiro kate wang' onge gimiyudo. Jolupo gi bende pod ywago lal ma ikelo kod kethruok mag rech mabiro nikech giyudo pek e yudo baraf. Kelo lal maduong' kabisa sorika ni ahinya jok maluwo mbutagi ke sani mondo yud baraf nyaka odhi makanye ke nyocha jogo ng'ado stima koro mondo odhi mana gwase maome baraf koro mane lal maduong' lakini gini to tiyo korach tiyo lake sani to pod ok walose matin. E dho wath Masuri kambi mar rech moting'o nyaka kama ilose baraf mane oger kod piny owacho mamalo kod omenda mar $140 nyaka sani pok okelo resruok ne jolupo. Marasno nitiere en problem maduong' kaka ineno wantiere kani nolos masin kendo nomiwa gimoro amora to nolos gi yo mok nyal kelo mwandu onyalo mana wang'o johala. For example anyalo koni ni ka warego gicha goni achiel to watiyo kod $1,200 to wan goni achiel wauso $800 mano olre wasalos masum mang'eny to golo matin tieno golo matin kabisa to koro mondo wati kode mondo konywa kabisa wasetemo kwa sirikal joket mondo osebiro mondo tem ka gibiro to yud kata ma solar system manoket ka ok kan not work. Jolupo pod wuotho ndamo mabor kendo tiyo kod omenda mathoth ka gimanyo baraf ma gitiyo godo e kano rech maggi. Kawa gi rech ka to samoro ais be ido ka samoro bende wanyalo kosa ais kwasa gi rech wanam to en gima kelo tich matek kono wakwayo kaka jolupo ais makam watiye kani wakosa ais nikech gidena ma wakane okethore gi ais makane no wakwayo sirikal mondo neka nyalo konyowa mondo gi ais no bed maber maka wan gi rech to ayudo kaka wayudo ais no piyo piyo ma rech ok nya kethore enwa. Komachielo jolupe e kaunti ma Migori dwaro mondo koro piny owacho okonygi e biro korwago mag saga bende koro nyalo miyo giyud ola e yo mayot. Gago erokamano ni Fisheries Department gisetemo kata jo kaunti gisetemo kaka ginyalo to pod nitie gik mwagombo mondo wayudi. Namba achiel mondo wago ohala kabisa wadwaro mwandu moro ng'ama nyalo miyowa mwandu kata grant ahinya grant. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyakwa Ramogi, magi gin weche manyien wadwa kawo yweyo mokwongo kapok adhi e yweyo an gi ote ka mar Arusha Wuod Kanyimach wacho ni Ramogi TV nenonwa e yo makare. Kaeto Abich Ombogo kawuok Nyawita wacho ni tuda kod jolony weche mag pur moa kanyogo kata kamano wabro ng'iyane ka jolony go eko nyalo yudore. Oraro Wuod Nyasiaja Mabinjo bende wacho ni en kodwa. Machielo bende wacho ni en Pascal Olajo kod Pauline Pascal giwacho ni weche manyien donjo no yo maler ahinya ka Bondo Nyasore School. Ni bende wan gi jakom Abdon Okelo Alicha ote walamne uru jotendwa e Kenya ka. Wadhi yweyo kik idhi mabor bang' thuolo machuok waduogo gi mathoth.
Dial *811*288# to get Amazing Grace as your skiza tune. Ringre ni nigi weche mopondo ma ok inyal ng'eyo. Ka ng'ato nigi rem e dende, to wan kaka wan doctors wamanyo gima kelo remno to wayudo tuo to wathiedho. Bende ing'eyo gima mari temo nyisi. Ranyisi mokwongo mar sickle cell ka nyathi lwete ne kuot kata tiende ne kuot. Waseketo lakteche molony e weche thieth e bwo ot achiel mondo mi gichiw duoko e wi penjo madongo dongo ma in iwuon in go. Halo penj laktar. Halo penj laktar. Machiegni. Chakre siem mag tuoche mopondo, wagoyo mbaka e wi weche thieth makorgi tek, kendo wamiyi duoko mawinjore maler. Lakteche makare chiwo puonj mowinjore. Ng'at ma dwa kawo ngimane en ng'at ma dwaro kony, ok en ng'at ma dwaro kum. Kaw ting' mar rito ngimani. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo kod Ruth Otieno. Kik bai. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijana wuon gine ma oningo gichak gimobilize themselves, gisupport each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin one negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at ma bobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen saa 2 okinyi. Machiegni kendo, apisa mag okwachich omednegi ndalo mamoko 7 mar medo dino ne achich mitudo gi nego jaode gwenge ma Kiambu. Dennis Masoba Nyambane ma en jabero e kar thieth ma Kiambu level 5 wachore ni nochuo gi pala monego jaode. E kinde apedha manotim kod obila i odno, remo noyudi e wang' dhoot kama wachore ni jaode nolwarie katemo wuok e odno. Mary Mwende wachore ni nowito ngimane kanyo ka jarit udigo Omar Isaac wacho ni familia no korka nodonjo udigo kama gisebedo mana kuom jumbe 2 kende, kendo nodhi ogo lipot e tesend obila ma Kiambu. Achijno ibiro timne pim mar obwongo kapok ochwale kendo e doho. Ilikuwa ni mwezi wa Julai. Tulikuwa tumeongea na huyu msichana, akaniuliza atafanya aje atoke kwa hiyo ndoa. Alafu mimi kama mzazi nikamwambia utaenda uangalie wakati mume wako ako sawa, uongee na yeye, umwambie ni vizuri muachane. Sasa kesho yake huyu mtoto akaniandikia message na ndio hii ninaenda kusoma. Aliandika hivi: "Hi mom, I told him that I want to walk out of this marriage. I'm emotionally and physically worn out. I feel like I've reached my limit and I don't have the strength to keep living like this anymore. Thank you for standing by me and supporting me through this.
I really need your prayers and guidance as I take the next steps for myself and my child. Alafu nikamuuliza, and what did he say? Akaandika kwamba ni sawa tu. Alafu anaendelea kuniambia kwa message, alitwist mkono yangu usiku hadi inauma. Sasa kufikia hapo ndio tulipanga hakuje nyumbani Jumapili iliyopita ili nione vile ninaweza nikamuanzisha maisha yake upya akiondoka kwa hiyo ndoa. Mimi ninafikiri wakati daktari aliona ya kwamba kwa kweli huyu mtoto ameamua kutoka kwa hii ndio aliamua kumuua. Dennis alikuwa ni mtu wa kukunywa pombe sana. Anaenda kufanyiwaje hospitali mahali ambapo yeye amekuwa anatibu, hao ni colleagues wake, how am I sure? Naweza nikakuwa sure aje kwamba tutapewa justice. Angeenda afanywe mahali kwingine ambapo hajulikani kabisa. Ndio tupate ripoti clear. Mwenye ametuacha ni sistangu mwenye ananifuata wa pili. Chenye ningeomba ni serikali itufanyie haki. Echeno mar ng'e gwenge wa kawuono tero nyaka Nyagondo mayudore ei Game Wagai West Game Ward e kaunti ma Siaya. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Nyakwaramogi Ajuang' mana kaka nasingoni machiegni kendo telo machielo e chenone mar ng'e gwengewa. Kajumani kalapapla mar ng'e gwenge podogo touch e kaunti ma Siaya. Ofuyo ka owuok Murng'ia kata Ng'ia ma oridore odhio piyo e gweng', chiro kata center mong'ere ni Nyagondo mayudore Game Wagai. Ka iselimo Nyagondo Nyakwaramogi, ang'o mabiro e pachi madinemi chak gweng' ni Nyagondo? Ka wachaka achiel kachiel wabago twak kod jodak makae ginyiso ni to ginto ang'o magiparo madinemi chak gweng'ni, chironi kata center gini ni Nyagondo. Nyagondo ka sebete madihayo gini 10 tawinjoga ni Nyagondo ni kanochakre ni nitie jodongo mane wuok akalam gi kocha ga kalam gi koni ne giradoga ka to ne gitugoga ajwa ka koro nitie jaduong' manoloyo kanesa ne chaklo ni Gondo koro mane mono miyo chaka Nyagondo kech ene jaduong' manoloyo bano dhi pie mar ajwano go jodongo ne Malego Masembo koro aparo ni mane go miyo ndo jaka ni Nyagondo. An konyuola ayudo kaka kae niluongo ni Nyagondo. To kaka ne Nyagondo ne ok en nying mar Nyagondo hie. Niluonge ni kamoro ni Guoko Nyuongo. Ne luongo ni Guoko Nyuongo. Koro kaka nodugo nolokre Nyagondo, koro ne nitie weche mane ne gondre doko koni ng'ato wacho weche ng'ani ni lokri agonda nadi migondo mana wachni. Jodongo machon ema nochako Nyago jongo betie osetho. Kotne gionge. Na abedo kod kwarena kanyo pod gi ngima. Kane gigo mbaka tachiko ita awinjo ka giwacho ni Nyagondo ni ne ok en nying mar joluo. Nyagondo en nying kabila moro mane riko dak kachon. Ma Nyagondo en dho jo-Kisii matiende ni Kisii mane ni okuongo dak e area ni. Koro kadpo nono ni kanochopo kama koro jo-Kisii dar iriembogi. Koro kanose to ji obet piny, jodongo bet piny wacho to dwaro yud siro nadi. Koro waket siro ka. Kanye ma nochaki kanyo ni Nyagondo. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod nono mar nying gweng'ni ma Nyagondo, we koro wawinj anena ni adieri kod chuny wach ni kanye madinemi chak kae ni Nyagondo to ne ochakore nade. Ng'ama nodak Nyagondo ne en ja-Kisii to niluonge ni Nyagondo. Koro ja-Kisii no ne odak kuonde adi bar Nyapenje mana mokwongo odak kanyo. Oa kanyo odhi kamiluongo ni bar Kamaruru. Koa bar Kamaruru obiro Nyagondo. Koro kane ne idwa gero siro mano higa ma 52. Koro jodongo bet piny idwaro kamikete siro. Koro jodongo yalo kikawo siro keto kathomo kamiluongo ni Kachar. Jodongo bet piny boketo bura kanyo ji oke ok oket siro kanyo. Ochako bi bar Kamaruru jodongo bet piny ni kae mikete siro
jodongo kowinjore ai jogi duogo kamiluongo kama koro wad boduogo ni Nyagondo ni. Koro ka buro bet piny koro ji owinjore, ka ji owinjore koro iketo siro Nyagondo e higa mar 52 koro kanyo kwagero Nyagondo momi iluongo Nyagondo. To Nyagondo iluonge to ng'ama nodak Nyagondo wuon to ne jaksi maniluongo ni Nyagondo. Nyagondo humbe landore kod weche kata timbe mage. Wan gi parish ka, parish no kele gi Catholic. Bano chake kano yudo ka Gondo no dhi mbele ne gido nying Nyagondo no. Wan gi center, ne wan gi maganga machine ka. Be no miyo Nyagondo bedo go man nikech ne machine achiel manitie Westward ka. Wan kod kama koro iluongo Nyagondo secondary ma St. Mary Nyagondo ma en school matimo form maber kabisa manyocha ne gikalo last year. Secondly, wan kod St. Mary en mission maduong' man Nyagondo. Mano kore momo kelo Nyagondo maduong' kabisa. Thirdly, wan kod health center ma Nyagondo maduong', masani wan kod Nyagondo sub county hospital. Pidho ramuogo chiek, pidho rabuon chiek, oduma girigo chiek, ohala be jaber. Herruok bende waherore. To bende gweng' ma Nyagondo osenyuolo dongruok achiel ariyo adek e ngima jodak makae nyaka ne ochakre. Stima nitie, hospital wan gi sub county sanika mare Gemwagai. O lambe hapo ne ber lam nuket machono se konyo matin kata bedo ni rough road stock be ahinya nitie rough road stock be but gidhi maber ka gibedo improve adhi maber. En kama ne notimo bungu manene onge gimoro amora ma chiro mane nitie kar kae ne pod tin. Skul nokelnwa kaka Nyagondo secondary. Sani koro Nyagondo perform maber mamaja achiel kuom dongruok mane maendeleo ma wan go e Nyagondo waka. Stima bende wan go. Stima wan go masani ka idwa timo giri moro. Titia maber ma nyaka gimosa ariyo sadek otieno. Tia aka in safe. Yore bende wan go apeini wan go maber malos maber. Lam wan go kar kae ma koro sani no mukre sani oselose gi sirikal. Koro waringa nyue maber. Ka ne ka piny sana to ka stima nodonjo ka Nyagondo ka ohala nobedo malo. Stima nokonyowa ohala nobedo malo. Gedo bende omedre, ute be koro ng'eny, sikunde bende omed, koro kanisni hospital bende koro nitie kar ka, koro en kama yone Wagai health center manini waonge go sani en hospital maduong' ma en sub county. Wadwoko erokamano ahinya mane momiyo waneno ka Nyagondo gerore. Dukni mane nitie chon ng'eny gi nene ok be ahinya bune moko selwar. Wasagero school secondary, wasagero primary, wasabedo ki school ma Catholic. Koro kwe odonjo Nyagondo kaka ne wagere. Koro Nyagondo sani duong'. Koro kanye momiyo wahero Nyagondo nikech Nyagondo koro orwako gimoro amora. Osiptal wan go, yore bende ok wan go maricho ahinya. Kata ok giber lakini ok giricho. Nitie kaka wawuotho, ok wakwami chuodho kata ka koth chwe. Kata bro nitie dongruoge ma inyalo kwan Nyagondo kae. Rem kod kwayo mage ma jodak pod neno e gweng'ni magi gombo ni ka omed losi e Nyagondo kae to Nyagondo biro dongore metni machal kod gwenge mamoko. Arita ok ber ahinya nikech ka wan machiegni mana kod Gemwagai sub county headquarter. Tido ni weche mag patrol dwa bedo ma ok ber ahinya. Koro andar na kwayo ni ka sirikal nyalo improve patrols asena mag centers gi to wanyalo bedo ko security mondo wayud welo mang'eny. Yorewa ok beyo Nyaboma kalure ni ng'eny royewa gi rough road. Wan aglam achiel lakini madonje e gwendo gi rough roads. Ai kaka Gembe en kama koth ng'enyie to en kama nie gode goride koro yudo ka yore kata lost ok budhi. Adier wan go Nyagondo ka wan wa invest maro en kaka pur ma wadwaro ka wanyalo yudo ka jatelo maber manyalo konyo manyalo miyo fertilizer to wanyalo koma to waketo chiemo e mesa to wana gi konyruok kaka chike dwaro. Gima chando Nyagondo ka kabisa kuo ka ok ditimo ohala bi dongri. Kitema ni ikelo gik moko ni mondo mi timo ohala tiyudo ko ng'ad mabati gotieno otur dhot okunya gi tarimbo koro yudo ko ohala tek. Wadwaro ni security yo miwa maber. Kutieno yo mayo ji gik moko maduoko gik moko chien. Mane sira mwaneno ahinya. Wamor ni stima bende osebiro to stima orem Nyagondo kende.
adwa here ni stima ni odonji nyaka e gweng' kama wantie jomodak machiegni gi Nyagondo gi mondo lero bed kamoro amora. Mamano sirikal kanyalo konyowa to temi omiyo kata rural electricity. Waonge pi ema chando wa area ni ahinya. Nikech streams, nikech aoche mituome pi. To kapo nono ne oro wuok ta oro gi oduono wathago pi. Kwalo kikumogo tieno kabisa. Kori kwalo dhok, kwalo mwandu mokelo mag duka, kwalo diek, kwalo nyuka rombe mutwe wang'yo. Nokikawo gidhiko. Mano kendo koro e gima rach. Koro wadwaro ni kaya sirikal oyie to okony mamondo ritimo mwandu mamon masekelogo. Nyakwara Mogia Jwang' mana kamano gi kanyo mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenoni mar Ng'e Gwengewa. Sani Kalimbe oterige Mwagai kama iluongo ni Nyagondo, to ing'eyo gimomiyo Nyagondo ne obedo Nyagondo. Omiyo kik idhi mabor, med kete mana kanyo e wang' jowi mari mar Ramogi, nikech ka ema singo ni kendo ni juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.